Nok mar yedhe mochuno mag chanjo nenore e Kenya ka ngima nyithindo ma onego yud yedhe go koro ni andaki ka yath mar chanjo mar polio kuom nyithindo kaachiel kod mideno ni tetanus diphtheria mar joma mine mapek osebedo ka onge kuom jumbe 2 sani. Nonro osiptal maduong' ma Baringo nyiso ni osiptalno osebedo ka omo yedhe e kuonde thieth ma pok otieko yedhe ma kamago kendo gisani gitieko yedhe duto mag polio kod tetanus kendo gisebedo ka giduoko mine pacho kuom dala dek mokalo. Kaloro kod jatend thieth ma Baringo Winnie Bore, kwan mar yedhe chanjo mag njano kata yellow fever gin moko kuom yedhe ma ok yudre e yo mayot kendo kelo hinyruok mapek. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboyo olero ni gitiyo machiegni kod riwruog governors kaachiel kod piny owacho mamalo mondo giyud kony mapiyo ne midhiero ma kamano. Kule Marigat kuna changamoto moja ambaye hatuna yellow fever na hakuna pia hii shindano ya 3 months na 2 months, hakuna moja. It's a county-wide problem, but particularly in Baringo we have shortage of vaccines that we do not have right now. We do not have the tetanus diphtheria vaccine and the oral polio vaccine. For the last 2 months, close to 2 months, I think probably from around 5th of, polio has been a problem. It has been a disease that affects children, especially from age of 0 to about 14 years. So running out of that vaccine actually poses a threat to the health of children, paralysis and all these complications that come with lack of vaccines like oral polio vaccine. You realize that if we don't get these vaccines for a long time, then basically those diseases may come back to our community. So that is our main worry now. We as a Council of Governors, speaking for the Council of Governors as a corporate institution, we have asked the chairperson of the Kenya Council of Governors to write to the relevant departments, specifically the Ministry of Health, so that we can be able to address the challenge of shortage of vaccines.